Nowuok oko mar tero nyithindgi madonje grade mar 10 skunde mano luongi e ogolo ywak ewi pek mar chulo school fees kod nyiewo mwandu mamoko mag jopuonjre. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, jonyuol bende ywak ne sirikal kokalo e migawo mar somo ewi chochni ma gikoni nokwako chenro mar keto jopuonjre e skundego. Kinde ma jopuonjre manotimo penj mar grade 9 ne chako donjo grade 10 skunde mopogore manoluongi miche gi miche mag jonyuol ne owuok oko mar rwako nyithindgi e skundego e kaunti ma Homa Bay, skund yawuoyi ma Homa Bay kod mar nyiri ma Ogande maduto yudore ka chud bura ma Homa Bay town. Jonyuol manodhi rwako nyithindgi noywak ne sirikal kokalo e migawo mar somo mana gikoni omiyo thoth jonyuol bedo kod bagni nikech chochni ma giwacho ni ne okwako chenro mar keto jopuonjre e skunde. Sirikal to wakwayogi ni mana ni ginyisi jonyuol yo makare makoro jonyuol ok bed gi tungni kaka result kane wuok. Nitie jonyuol bende mosebedo ka chandore kabisa, nyathi oluong kuma bor, onego ging'e ni to nyathini oa kanye nikech nitie parents mok nyal. Koro parents mok nyal ging'i kuma nyithindo ae nikech nyithindo moko ter kata day school Kilifi. Jonyuol moko to noywago pek mar chulo school fees ne nyithindgi kod nyiewo mwandu mopogore mag jopuonjre. This new curriculum mar CBC koro ne wabedo gi challenges mang'eny kaluwore gi transition from 844 ka wadonjo e nini manyien modonjo ni. Koro wabedo gi pek nikech gik mang'eny dwarore koa kuom janyuol, to kaluwore gi kaka piny chalo, uchumi mar piny ok oyot, but kaka janyuol mong'eyo ber mar somo chuni ni nyaka item matek mondo nyathini oyud gima ber. Shida mantie en gik ma idwaro thoth e sikunde mok makende. Koro wakwayo mani kantie minyalo kony godo nyithindo to kony go nyithindo ke jonyuol ywak mara gima owachi ni ok ondiki, mara ok otim kama. Koro aneno kama ne chandruok machiendo kabisa. To e kaunti ma Nyamira jonyuol ne ogolo ywak margi ewi pek mar chulo school fees kaachiel kod nyiewo mwandu mamoko mawinjore bende jopuonjre donjo go e skunde, ka bende gikoni nitie kata mana jopuonjre moko ma nyaka sani pok oyudo ler malong'o e skunde monego bed ni gidonje kaluwore kod chochni moko ma giwacho ni nokwako chenro mar keto jopuonjre e skunde. There are those boys who were selected or who were placed in girls' school. Now, as parents, we fail to understand whether we are going to buy all the items needed for this boy to report to the girls' school. There are those girls who were placed in boys' school. Are we going to do shopping for these girls to report to the boys' school? Number two, there are these girls or students who were selected to day schools away from their counties. Like now, there are students who were placed in day schools in Ikimana, Kajiado County. Are they going to report? And these are girls. Are they going to report to Kajiado? Are they going to report to Logijogio in Turkana? The government is just quiet. The executive is quiet. They want to take us to Singapore. We fail to understand what we as parents, we are going to Singapore and we leave our sons and daughters in Kenya. Ile changamoto tumeona, mtoto mwenye nilikuja na yeye ashua mimi sasa hakuwa ameitwa katika hii shule ya Gesiaga, lakini wakati nimemleta nimetumwa nikatafuta hiyo barua yenye alikuwa ametumiwa kwa mtandao na ndio nimeleta, alafu wamemruhusu kuingia ndani. Lakini ile tatizo tumesikia sasa, hatujui kwa sasa tutafanya aje. Ni tukienda mambo ya kulipiwa karo na serikali, tumesikia itaenda kwa ile shule nyingine yenye alitumiwa kwa mtandao. To e kaunti ma Kakamega kod mano ma Vihiga, jonyuol mathoth ne wuok oko mar tero nyithindgi e skunde mopogore mane oluongi e krok ne somo mar tam mokwongo. E skund nyiri ma Bunyore kod Mudas Academy, jonyuol mane okowo nyithindgi ne oywago pek mar ngima kod nengo mani malo mag gigo ma jopuonjre donjo go e skunde. Ka ywak achiel ma kamano bende ne ogol kod jonyuol e kaunti ma Siaya. But the economic is so harsh, but wazazi tunajikaza. Tunashukuru Mungu kwa hali yote, but upande wa economic is so harsh. Bidhaa tukienda sokoni tunaona bidhaa zimeenda juu ambazo tunahitaji kununulia watoto, si uniform bidhaa za sokoni, za madukani. Chenro marwa kujopuonjre grade 10 ochakora yanga odiochieng' ma kawuono kendo thoth skunde mane wawuothe chenro ne odhi yo makare karo kune jonyuol to ne kod ng'ur kaluwore kod giweko ma gitiyogo e rwako jopuonjre skunde. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.